Nyakorongo juang dakika osekadho 22 tok saa achiel mar okinyi machiegni. Ma en chenro mar piny, ma en twak mare, twak machako sani nyaka rom kanyo saa 2 gi dakika 40. Matayi nyinga Sharon Ong'ao. Pile ka pile Nyakorongo juang e chenro magwa wajapuonji, walombi to bende wapuonji. Omiyo kiny ma kawuono adwaro mar mondo mi wapuonjre kotenre kod osuru. Ginero mong'ere gi dho ngere kaka file tax, return file tax. Mano mabende ng'ere kaka chwalo ripod osuru, mano gi dholuo. Wagini higa ka higa Nyakorongo juang ojaketnwa deadline, mano mar chieng' tarik 30 dwe mar 6 higa ka higa. To kwa file tax returns, mana ka paro ni man returns mari mar higa mokalo. Mano chakre chieng' tarik 1 dwe mokwongo higa mar 2024 nyaka chieng' tarik 31 dwe mar 12 higa mar 2024. Kaka pile deadline iketo ga chieng' tarik 30 mar higa makoro manyien. Mano koro higa mabende wantiere ni chieng' tarik mano higa mano mar higa mar 2025. Antiere ka gi jolony weche mag osuru Nyakorongo juang. Mabende biro bedo ka fuononwa ni ber chwalo ripod osuru to en ang'o. Achaka nagi kaunti ma Migori, antiere kanyo gi CPA Evans Ogutu, jalony weche mag uchumi. Evans, Migori chionade machiegni. Erokamano ahinya Sharon. Migori yochio maber, akawo thuolo ni mar moso nyikwa Ramogi. Kendo ago erokamano ne Ramogi TV kuom miyowa platform mondo mi wagoye mbaka tinende negi jowa ma onagi. Erokamano ahinya. Nyakorongo juang bore Nairobi ka bende antiere koda CPA Eric Odera, jalony weche mag osuru. Odera in bende rwako ni machiegni, nyalo mana kawo thuolo mar moso nyikwa Ramogi. Erokamano ahinya Sharon, kawo thuolo mar moso nyikwa Ramogi juang kamoro amora ma gintiere ni oyawre uru kendo machiegni uru, wapuonjre uru weche mag osuru kendo wang'e ni to owinjite mang'o kaka ng'at ma mondiki kata ng'at man gi gimiluongo ni PIN mondo idwok report mari mar osuru e wang' saa maber ma ok ichwanyori gi sirikal. Erokamano ahinya. Nanyiso gi kanyo ni chwalo ripod osuru ni jogo kuma samoro ok nyal ng'eyo dholuono en filing tax returns magi Nyakorongo juang. Bed ni intiere koda KRA PIN, bed ni inje ohala ondiki osara Nyakorongo juang, kata bed ni ok isebedo kichulo osuru ne piny owacho, nitiere ginero mong'ere kaka zero tax kata mana nil tax returns, wabiro bedo kwago mbaka. Kata kamano kachako kodi CPA Eric Ogutu. Eric Odera, yes. Wachaka na kodi kotenre kod filing tax returns. Nang meni ber mar mondo mi ng'ato chwal ripod osuru mare? Achiel, en chik dwaro ni ka mwaka achiel oserumo. Kaka koro sani wantiere mwaka mar 2025. Nitiere gik manotimore higa mokadho chakre tarik 1 dwe mar 1 2024 nyaka tarik 31 dwe mar 12 2024. Koro chik mar osuru dwaro ni ka thuolo ma kamano oserumo to bang' dweche 6 bang' giko mar thuolo no, tiende ni bang' dweche 6 tok tarik 31 dwe mar 12 2024 ng'ata mondik man gi gimiluongo ni PIN, obro lero gima PIN no en. Ng'ata man gi gimiluongo ni PIN mar osuru kata dho ngere luongo ni KRA PIN nyaka dwok gimiluongo ni return. Koro achiel ber mare en ni i-comply gi gima chik dwaro, ma bende biro konyi kendo biro konyi gimiluongo ni fine mano winjo bed ni inyalo goyi kisedwoko return no, koro fine no ok iyudi. Mar ariyo en ni owinjo bed ni idwoko return no mondo ibed compliant. Bedo compliant tiende ni iluwore gi chik. Bedo ni isedwoke nyalo mi yud certificate mari mar tax. Certificate no konyi e yoreni mag ohala, nyalo konyi e yoreni mag tich, nyalo konyi e yoreni mag wuoth, nyalo konyi ka samoro amora midware, kendo en gimidwaro ga sa midware samoro intiere wachni moro mochuno ahinya. Achiel kuom document mineno ka ing'iyo en tax compliance certificate. Kata kidwaro wana weche mag tich, kidwaro ni puodhi kata gi IEBC, kata kidwaro ringo mondo imany piny, many telo, kata kidwaro office moro amora, mano achiel kuom document ma bende nyaka ichiw.
Koro dwaro ni mondo kapok iyude ibro dwar ni mondo file returns ni. Koro en gima very important ni ng'ata man gi PIN mondo file. Ok en dhano kende miluongo ni mane Nyasaye ochweyo, nitiere bende dhano mochwe gi chik miluongo ni non-individuals. Onyalo bedo company, associations, cooperatives, societies, jogo te bende ibro dwaro ni mondo gidwok returns gi bang' dweche 6 tok ka period gi oserumo. Erokamano ahinya, mani chako maber. To bende nyalo penjo kata mana kiwinja kanyo CP Evans Ogutu ni nang'o meni ochuno mar mondo mi ng'at mantiere koda PIN ochola tax returns mage. To bende wang'e ni tax returns kata mana ka ng'ato keto nyaka ronge jwang' onyalo bedo 0, wacho ni nil tax returns, kata nyalo bedo tax returns manitiere kanyo. Nyisa kanyo ni Ogutu owuok matin. Kata kamano odera kinyalo mana lero negi nikech nitiere PIN. Samoro nitie ng'at ma wacho to PIN cha to en mane. Nikech jomoko neno ga samoro ka okoyaw kata mana portal mare. Samoro en gi fai kanyo keno nyuolore nang'o. Gima timore en PIN en a unique number, en number makende. Mimi gi ng'ama iluongo ni KRA, Commissioner of Domestic Tax. KRA en duol momi chik mar choko osuru kendo ng'iyo gik matimore gi weche mag choko omenda mag sirikal kendo chiwo pesa no ne sirikal. Koro iyudo ka ng'ato ka ng'ato imiyo PIN. Ochalo gi ID. Kaka in gi ID e kaka inyalo mi PIN. Koro PIN ni en unique ne ng'ato ka ng'ato. Ng'ato ka ng'ato nigi mare. Nitiere gik moko inyal timo kionge gi PIN no. Chik dwaro ni sasa midwa timo transactions moko nyaka ibed kode. Kaka luwore gi kaka nyithindo ahinya, ka yudo ka nyithindo makoro dwa donjo e colleges, universities, kamago. Yudo ka seche mage dhi manyo yore magikore mar donjo tidwaro gini mondo gibed gi PIN. Koro PIN ni en ioro kwayo in a prescribed form ne Commission of Domestic Tax miluongo ni KRA, to KRA migo. Sasa miseyude to ng'eya ni bang' dweche 12. Tiende ni sama iseyude timiyi certificate. Certificate no golo nyingi, golo details ni. Nyingi, email ni, namba ni mar sime, to nyisi bende period ni. PIN no kisome to nyisi ni accounting period ni rumo ndalo makama, rumo dwe makama. Thoth ji ma iluongo ni individuals rumo gi en December. Ondekie PIN no. Omiyo ng'ato owinjo bed gi PIN certificate ni. Kaka in gi ID no e kaka owinjo bed gi PIN certificate. Mo owinjo bed ne kano kendo ng'iyo higa ka higa. Bang' kisebedo gi PIN ni to bang' dweche 12 to nyaka idwok return. Return ni en ang'o? Return ni en gima nyiso, en report manyiso omenda mane yudo e dweche 12 to gi kaka ni itiyo kode. To gi ang'o modong' mowinjo bed ni igoyo osuru. Okay? Mane gima return ni en. To nitiere bende mano manyiso ni piny owacho bende tang'o ni e certificate no kata oboke mag mano tang'o ni taxes midwa chulo, osuru midwa miyo piny owacho en adi. Kamano nitiere gimiluongo ni tax return ni PIN certificate ni nitiere gimiluongo ni tax obligations. Okay? Tax obligations gi koro giluwore gi gimitimo. Ka ina ng'at ma dwara PIN ni mondo kata dhi school timiye gimiluongo ni default obligation. Individuals mang'eny nigi gimiluongo ni income tax resident. Okay? Koro yudo income tax resident mano chuno ni nyaka ng'ato bedgo. Ok inyal bedo gi PIN certificate kionge gi a default obligation. Koro default obligation ni ochuno ni ng'ato nyaka bedgo. Inyalo bedo gi income tax resident kaka ng'at ma individual. Ka in gi employees, koro wawache ni koro jalony kata ng'ato to in gi business ni, koro in gi ji mendeko matiyoni. Ka itimedo obligation miluongo ni pay as you earn. To ka in gi gimiluongo ni vertable supplies, timedo obligation miluongo ni VAT. Mago e obligations adek ma most common. Kaka na aselero ni PIN ni ok mi individuals kende, imiye nyaka ng'ama olos gi chik miluongo ni company kata non individual taxpayers. Companies bedo gi
obligations go machalo kaka income tax company, pay as you earn and VAT. Ero kama na ng'ini eri kodhi nyime gi twak maka bendo bro bedo kwa lero nango meni ka koro company kara mna kambi osechulo osuru kara mna in bendo golo ni nango meni in bere nyaka koro ichul manda osuru to pogrok ne kanye duto te ang'ino bro bedo kwa lose he yuma kende kintere county ma Migori CP Evans Ogutu in bende ler na nyikwara Mgajuanga ni kinde ma bende ng'ato eri kose lero nwa pin ni enango ng'at man gi pin gima nek ben yotimo kore kinde ma bende koro ochwalo ripode mano mar osuru ilerne ni chwale mbui mane deadlines en ya karango kopogre gi mano bende oboke kata na requirements ma bende dwaro. Erokamano ahinya Sharon. Kochakore kaka nowacho ni period monego bed ni ng'ato sani file return mare en period manokalo manochakore January 2024 to December 2024. Manyiso ni duration manomiwa ni ne en grace period to nyiswa ni account period monego bed ni file return ni en between now nyaka 30th of June. Manyiso ni by 30th of June onego bed ni nise declare returns magite. But gima important manyak wang'e uru ni tax mwadwa declare gi ng'eny gi gin tax mane sirikal osekawo. Nikech mana kaka onyisi ni obligation mag tax moko ok ni kuomi to kondiki to ni kuom jatelo mondiki cha kata ng'at miluongo ni employer. Employer kosendiki basto dwe ka dwe en gi obligation ni kodwa miyi pesa ni nitiere moko ma o withhold, nitiere ushuru moko mong'ado ma en koro gimidhi dongo kore en luongo ni net income. Koro ka higa dhi rumo to miyi gimiluongo ni P9 form. P9 form ni nigi declaration gi pes duto manyo miyi higa mokalo to gi taxes duto monego bed ni noseng'ado to gi pes duto onego bed ni iseyudo. Koro imbi compare the P9 form mari ni kano pono ondiki tidhi login e website mar iTax kata KRA. Kise login kacha nitiere pin ma osewachnwa kanyo ni the unique identifier mari. Tiketo password mare, tichaki keto arithmetic computation moro ma gidwaro kanyo. To kise donje iye kanyo, to nitiere sections ma koro wadhi chako jase gini. Nitiere gima wacho ni download kata Excel sheet kanyo mondo mi chak enter details. Ikawo mana details mantie P9 form ka kaka gin tirwako gi kacha. To kidhi adhiya stage by stage by stage, kidhi gik mwisho onyalo kelo ni gik moko adek. Onyalo kelo ni nitie ushuru moro monego bed ni pod onego ichul. Nitie manyalo wacho ni ma kaluwore gi P9 form mari gi declaration mar KRA gige duto nikech en auto populated. Koro kopo ni gino osetim to bro yudo ni zero kata negative. Negative to ni en claim monego bed ni ang'owa monego bed ni KRA duoko ni in terms of tax refund. Koro ma en chik achiel monego bed ni waluwo ne jowa manondike e yore mopogore opogore gi employers gi nosebedo koremit taxes gi. To nitiere kendo ushuru monego bed ni kaka in seche moko ok ondiki to nitiere other sources magi monego bed ni ne nitie kaka inyalo yudo gi other individual kaka in. Maybe ne en gi ute ni moko. Koro en income tax mi declare on revenue miyudo mopogore gi mar tich. Mano bo miyi ni i declare other alternative mare. Tima ok ochuno ni nyaka imany auditor kata certified public accountants kaka wan olos ni books kaka individual. Inyalo declare koro iluongo ni self declaration. Koro magi duto gin stages mwadhi bedo godo kwang'iyo ni section A wachang'o maybe basic information mabro dwaro mani i-enter pin mari, i-enter duration midwaro, iwache iket kata employers details kuma itiye. Mar ariyo chaki ng'iyo ni pesa duto miseyudo miluongo ni cash benefit. To be nitiere gima ne omiyi gi employer mari ni maluongo ni non cash benefit machalo kaka gari kanomiyi, do you have a car? Be nitiere mogik. Alafu nitiere changes moko be mane otimore last year kaka the NIF gi duration mare, the introduction of SHA and even the housing levy. Koro magi duto i-enter them kaka gine P9 form cha without alteration. Erokamano ahinya.
Kamana inya binileso kutende kod P9 form to jogo eko mabende timo ohala to gichwalo gi P9 form koso nikech wang'e ni gionge koda pay slip. Eric. Hapa ni kapok alero P9 monda mede kama oguto wego no we aler gima iluongo ni ng'at man gi pin to onge income kata onge nweng'o moro amora mane oyudo e higa mokadho. Achiel kuom jogo nyalo bedo nyithindo mane skul, gin bende nyalo bedo ng'at mane okoso tich, bende nyalo bedo ng'ata mane oyudo pin e kore kanyo to pok otiyo gi pin no. Returns gi nitiere gin mopogore opogore. Kaka asewacho giluwore gi gima in go mane inwang'o. Kane in gi pin higa mokadho ti ok iyudo nweng'o moro amora, idwoko gimiluongo ni nil return. Nil return tiende ni nil income, nil expenses. Kiro kise login e Atax kaka osepimnwa ni in gi pin ni, idonjogo gi password ni, itimo kwano moro kanyo matin to mana mar medo kata golo. Kae tidonje iye, tidhie returns, i-click button mondik ni nil return. Bas mano emiluwo kidhi adhiya kamano oyot dakika achiel to tap iseyude. To samoro nyithindo manie skul ngeni samoro nyalo bedo matek, samoro ne skul midake boarding school ng'atim ne ma to ng'a. Well, nyithindo mwawuoye ka gin nyithindo mane college manyalo yudo thuolo mar timo ma. Lakini kopo ni ok inyalo yudo thuolo kabisa, to in gi thuolo mar yudo kata kok inyalo yudo kama inyalo kete e return nini kata ionge yo moro amora minyalo timego, to in gi thuolo mar kawo pin ni no gi opande ni dhi e Huduma Center kata e KRA office machiegni kodi mondo otimni return no ma ok olewo. Kaka yo wacho return no chak time tarik 1 dwe mar 1 higa 2025 mai wantiere ni, kendo rumo tarik 30 dwe mar 6 higa ni. Kendo koso ma ok itimo return no nege gimiluongo ni penalty. Wabiro wuoye. Koro ka duogo e wach penjo mi penjo ni e wach P9 ni. P9 en report mimiyi gi ng'at mane ondiki. Tiende ni jok mane ondiki te mane ng'ado kuom gimiluongo ni pay as you earn. Mane ng'ado ichuli msara to kapok ochuli to ng'at mondiki no mbuso moro matin to miyo KRA kaito in imiyi modong'. In koro gimowinje kwa employer nino en gimiluongo ni P9. P9 en report monyiso nweng'o ni mane in go higa mokadho to gi mano mbusi mano mit KRA. Utingo bende gik miluongo ni deductions moko machalo kaka NHIF kata SHIF, NSSF kata contributions to pensions, mago nitiere kanyo to nyaka gimiluongo ni relief. En report maduong'. Koro report ni kiseyude to kinyalo ka in gi ng'eyo to en giminyalo timo kendi. To kok inyal kata iluor to inyalo donjo ka KRA machiegni kodi mondo konyi itimo nigo nono KRA. Kata inyalo dhi Huduma Center. To ka in gi ng'at ma jalony bende michik mobedo approved gi KRA kata gi institution miluongo ni ISPAC, Certified Public Accountant, bende inyalo dhi irgi mondo gikonyi duoko gino. Kuom mine miwacho ka jowa duto te maonge P9 to gin bende ne gin go handgi to gin gi nweng'o moro mane giyudo. In koro gimitimo ka, in gima itimo ka maber kabisa, inowinjo koro ineng jalony. Inowinjo ne jalony mondo inyis jalony ni nweng'o na chakre odiochieng' mar tarik 1 dwe mar 1 higa mokadho nyaka giko higa mokadho ne romo kama. Jalony biro keti, biro page questions, biro timo ni audit matin to, okay? Manyiso kaka winjo los ni books, nikech chik nitiere manyiso kaka winjo bende ni declare income, to chik no bende yieni ni kuom pes duto te minitiyo ge ohandi ni, kaka samoro ni ichulo wuot, samoro ni ichulo stima, samoro ni ichulo transport mondo ikel gige nige mondo iusi, mago chiko yieni mondo i-deduct. To par ni bende nitiere jok makwepo bende chulo osuru makamago. Wabiro wuoyo kuom gin bende. Koro kise dhi ir jalony, to jalony loso ni books.
loso ni books manyiso magolo ni pes duto temni mani loso to gik mni tiyo go to gi modong. As an individual ibro bedo itimo ni osuru scale no entiere machik wacho ni ng'at mono yudo koponi for instance koponi profit balang modong ewi income to expenses en na between 0 to 24,000 onge gimibro chulo to koponi odhi step matin kata gi 8,000 tibro chule at 25%. Koro nitiere skill michulego as an individual. Koro ne jalony mondo konyi mapiyo piyo kata idhi KRA kata idhi ire Huduma Center kang'eyo ni ginyalo konyi but inyalo tema ne but KRA nyalo konyi maber kata jolony. Iwacho kuom jok ma okogolo return kata jok modwaro mondo tim gimiluongo ni ondosi mang'eny. Chik okoyieni mondo itim gima chalo kamano. Chik dwaro ni ka in gi pin to nyaka igol return. To chik dwaro ni return ni gweche mag osuru gi gin gik mitimo kaluwore gi chik. Onge gimoro amora mitimo moko bedo supported gi chik. Koro emomiyo idwaro ni mondo itime kakupuonjigo kokamano koking'eyo to ng'imany jalony mondo konyi. Yero kama na inya dar mar mondo mi walusen na common mistakes wacho ni makosa mage mabende oganda osebedo katimo hekinde mabende gichwalo report gi mago mag osuru. CPA Evans Ogut, gin makosa mage? Yero kama na inya ing'eni seche ma ng'ato declare income tax mare nitie makosa manyalo bedo ka gitimo, maybe inyalo luonge ni deliberate, kata nitie makosa magitimo mondo me gipande yuto margi. Mokwongo, makosa ma ng'ato nyalo bedo ni timo ni yudo pesa makama to nenore ni pesa mani yudo no nitie nyaka bank statement man jomoko maybe ne konyi in terms of kao pesa ni ketere benki ni kata other frameworks mani tiyogo mondo revenue mari ng'ato ka ng'ato nyalo trace. To in kidhi declare iyudo ka ideclare pesa matin mopogore pesa mane yudo as per last year revenue. Koro mano sebedo ka kelo jowa bedo matek nikech miyo ni non-declared receipt kata revenue. Jo KRA bro kao penalty on it nikech no declare from the beginning. Mano is very important. The second mistake mosebedo katimore ma jowa nyaka understand ni ka osemei P9 form gi employer, jowa make assumption ni gino nisetieko ma iga no korumo, onge ushuru, onge declaration moro minyalo timo nikech KRA ong'e ni nise chulo ushuru. To chutho chik dwa ni kosemii gicha to obligation mari ma self declaration be nyaka itim nikech kok itimo to nitie penalty ma gigo bro attract. Koro that is also a mistake manitie. Mar adek, inyalo yudo ka mistake nitie nikech ikia kaka sani nitiere template moko poni yudo jalony mar tax makonyi in the processes. Inyalo yudo ni in idhi timo gini kendi mi declare kata ni maybe in gi profit moro mamalo kata in gi profit moro matin. Koro kitimo kama mok itimo ne amendment chon, to nitie thuolo mana mombi mondo such amendment otim. Kok otimore kamano, tibro yudo ni in gi problem gi taxman kata jachoko ushuru ma en KRA. Among other mistakes mosebedo kwatimo, onego bed ni wa comply gi chike momiwa mondo mi wang'e ni obligation mar chulo tax ni en individual. Number 2, kopo ni ok understand the kind of computation madwarore, maybe in gi uteni ma ji choke rent, to jok ma chuli ka declare ga pesa to in ok idwa declare ni pesa ni iyudo, bro yudo ni declaration ma joko oro gi gimioro opogore. Koro magi bro kelo variation in terms of returns magi. Koro magi gik motemo wacho ni i-conform godo mondo mi ki declare tax. Ka ok iwinji timany jalony, to kiwinjo follow the form mondo mi kik wabed gi issues kik ibed gi issues gi migawo machoko ushuru. Erokamano ahinya.
sama moko mabende Uganda Evans nyamna keto duol no pinyero kama nainya sipi Eric Odera samoro makosa moko mabende nyalo medo mabende Uganda jatimo kagikoso ng'eyo. Ero kama nainya Sharon, mano penjo maber kabisa. Kosa mokwongo matimore mang'eny kabisa maneno kuom ji mang'eny en sami kawo pin. Ma timore mang'eny kabisa ne jok makawo pin manyien, nyithindo kata jok madongo. Achiel yudo ka ji mang'eny ng'ato dhi adhiya e cyber, to cyber kosechopo to wacho ni odwaro KRA pin. Ng'at modhi ire cyber ni ok ong'eyo ni to pin ni to ang'o, ang'o matimi kiseyudo pin ni. To en sama osedhi e cyber mosenyiso ja cyber cha kata odhi kende to odwaro KRA pin, to wacho ni odwaro obligations te. Koro ng'ani wuok e cyber ka kata kotimo kende to wuok gi pay as you earn, owuok gi VAT, to owuok gi income tax resident individual. Okay? Iwuok go idhi ge class kata idhi go to onge gimitimo. Gima nyaka jo thuthurwa ng'e, obligation mantiere e pin certificate nigi meaning. Income VAT tiende niya, itimo ohala moro michajo gimiluongo ni VAT 16%. Obligation no dwaro ni nyaka duoke dwe ka dwe. En kendo no en serious kabisa. En ni nyaka duoke dwe ka dwe. Kokiduoke siling 10,000. Mano penalty kende. Ok kata fine, penalty. Kore ki medie penalty. Kore ki medie fines. Okay? Kore ki bro mokwa ibende principal. Mano VAT. Pay as you earn bende nyaka duoke ka in kode. Kokiduoko 10,000. Penalty. Konde medie fine. Koro jothuro wijong'e kabisa ni pin owinji kaw kanye. Kaber to dhi e KRA, wach ni an nyathi skul adwaro KRA pin mondo adhi amanygo help kata loan. Kata kiki dhi a cyber. Nikech cyber kata bende ngi cyber chengeni bende karwako ni details ma samoro bende en mong'eyo. Yes. Maka samoro dhi kata mne portal mari kata mna password gini kia email address mano tigo do samoro kia. Kendo mano kosa mar ariyo. Kosa mar ariyo en email. Ido ka idhi ka KRA pin ionge email address kata email address mirwako ni e KRA pin ni ikia. Sama email oseket ni marong e KRA pin certificate, tiende ni okibi yudo yo midonjogo e pin ni. Masama koro idwa file return kaka koro sani, in gi tabu nikech pin ni ioro ni password e email ni. Koro email miketo e KRA pin, details mitetete miketo e KRA pin certificate, nyaka be details ma in ming'eyo kendo minyalo access. Kosa mokwongo. Koro kosa mokwongo kabisa ni e pin. Pin make sure ni details mikete gin details mar correct, kikia to kuongi penji. Mano kosa mokwongo. Kosa mar ariyo en sama koro ji file return. Ogutu oselero ni jomoko file ka wacho incomes matin to king'iyo buge gi, king'iyo kata bank statement gi to pogore. Mano gima trigger gimiluongo ni investigation kata straightforward audit. Sama koro isetimo mano to KRA bro biro. KRA bro kwai bank statement. Ka KRA oseyudo ni bank statement ni opogore gi income mane declare, nyaki duok penjo no. Ni tang'o momiyo ma chalo kama. Ka ok inyal, mano KRA oketo kendo kuomi tax. Kendo biro gi penalty, kendo biro gi fines. Fine gi igo idwe ka dwe. Komiyo mano kendo kosa mar ariyo. Ko king'eyo maber man jalony. Kosa maro ma bende ji timo en ni mato koro jolony mang'eny matimo. Yudo ka koro wamakore kodi Sharon, wamanyo tich town ka. To ayaw bank account ma wan go en mari. Okay? To tich mwamanyo ni wayudo tich. To ichulowa to waoro pesa no te e account ni. Koro in sami dhi declare cha, ti declare mana income ming'eyo. To bank statement mamari. To bank statement to wacho income mar jomoko kata moriw gi jomoko. Penjo no duoko tek kabisa. Sama ka koro okasi gi penjo ka koro KRA penji ni to pesa ne mane
to ang'o momiyo kigole kae tin bi kelo wach ni pesa ni ok mara kenda samoro indara mna gi P9 form manyiso ni adiera ma omenda ma isebedo kiyudo kamano. Omiyo adwa kwayo jowa matimo ohala ni kapok idhi ohala ming'eyo ni dwa timo ohala maber, manye jalony okuongo ler pachi maber e weche mag osuru kabisa ming'e, nikech osuru ni e kama koro idhi wito go kata idhi chwanyi gi sirikal. Mano kama chwanyi gi sirikal mamiyo ohandi dhi mbele kata dhi dong piny ka sirikal koro kasi. Kosa moro Ogutu olero mar P9 ni jowa mang'eny kosemi P9 to tieko. Koseyudo P9 owacho ni mano koro atieko. Aseyudo P9 na tiende ni koro gige na duto te oseter ne sirikal. Mano ok adier. Kosemi P9 nyaka idwok gimiluongo ni self assessment. Nyaka cross check nyaka idwok return. Nyaka idwok return. P9 ni no konyi mna dwoko return. Emo miyo walero ni kata in gi income kata ionge go to nyaka idwok return. Mano bende kosa moro nitiere Sharon we amedi. Moro na neno ni jowa mose retire mandala jopuonj ng'ata mane tiyo owacho ni an nase retire, an weche KRA atieko. Mano ok adieri. Sasa ma in gi pin kapod ngima kata in gi income kata ionge go kata ise retire kata pod itiyo, nyaka idwok return. Many kaw thuolo ni dhi KRA gi pin ni no kata imany jalony mondo duok ni return. Individual kaka dhano kok idwoko return no $2,000. Kata ken nil return. Kata nil return kok idwoke $2,000 penalty. Okay? Manyuolore. Mano tok nyuolore. Mano higa ka higa. Mano higa ka higa. To kane in gi pesa mono winjo chul to kichulo to koro bedo $2,000 timedi gi fine. Kae timedi gi principal cha. Okay? Koro tiende ni koso ni ma ok idwoko return ni hinyi mang'eny. Beta idwoke. Kanyilero makare kapok okoyo matina Evans Ogutu kinthulu mar dakika 6 kapok oromo saa 2. Losa na bende kotenre kod file returns ma iwacho ni ka ng'ato samoro nitiere koda yuto mang'eny tano file matin ang'ene ni kele ni lieke e okang' mokwongo. Bende koro lera ne nocho ni file returns kik file matin as compared to yuto mari, income mari. Ang'o matimore? Erokamano ahinya. Kaka nwachako mano wacho ni income mari king'amo ndiki mondo mi declare matin kata mang'eny tek ahinya, nikech kondiki to dwe ka dwe onego bed ni ng'at mondiki cha nigi obligation mar withhold. Sirikal ok dhi manyi ahinya e weche miluongo ni pay as you earn. Pay as you earn en obligation momi employer ni mondo mi odeclare. Omiyo employer ni biro miyi gimiluongo ni gross income. To gross income ni duto te obiro ng'ado gik moko to ibiro yudo ni taxable income. Taxable income to ng'ado pay ni to obiro bedo ni kosechoko mar ji duto te mondike kambi no kata mondike government unit no to kawe to ore to KRA to dhi ore gi schedule mag jok mano ng'ado. Koro mondo mi ang' yud ni maybe declare matin kata declare mang'eny, maybe ene manotimo mistake no during the time of declaration. Manzo ni problem no nyalo bedo seche momi P9 form ni ka udhi kidwa dhi enter e KRA kata pro nyiso ni nitiere kaka pesa ni nitie to pok no kideclare te. Mano is one thing, but gima tek kabisa nikech ma ayudore nikech in ok declare that taxable income kendi. En employer ma nyalo bedo ni declare. To gima timore ni kopo ni in iyudo other income mopogore gi mar employer, manyiso ni pesa mane yudo ni in emidwa declare kendi tidwa declare matin. Kopo ni declare matin to gima the first stage na KRA oyieni timo gimiluongo ni self assessment tax. Manyiso ni ma gimitimo kendi ma onge input mar KRA. Lakini sama koro gidhi gifwenyo ni nitiere kaka timo mibadhi moro kata miriambo e process no duto, gima gidhi timo en ni gidhi initiate an audit. Gidhi refer your file to audit. To ka audit osefwenyo ni nitiere pesa mane ok declare
to gidhi chaji penalty on the gross for non-declaration. Onge chik mabiro yieni kendo ni mano kidhi clear cha be nitie kaka inyalo gole oko ni nitie expenses moko be mano kikete. Teka ni no kidhi clear koro chik ok oyieni wacho ni nitie expenses moko manitie iye. Omiyo KRA biro ng'ado pesa no with the penalties manitie kanyo kendo biro chuno ni nyaka ichulgi. Emomiyo watemo encourage jowa ni afadhali declare gi expenses. To ka nitiere gimiparo ni en expenses kata miparo ni ne ok onego bed expenses, timanyo jalony makonyi in the processes go mondo mi declaration ni cha obed actual. Nikech kitime mopogore mit gini yudi kaka en mibadhi to gino kende nyalo kata podho ni ohala. Erokamano ahinya. Eric, mana minyalo medo mapiyo piyo? Gima adwa medo wuoyo kuom employer. Ogutu olero ni ka ondiki to employer ema owinjo bed ni ng'adi to miyo sirikal. Mana adier. Tiende ni chik wacho ni employer ema nigi responsibility mar golo gimiluongo ni pay as you earn. Responsibility mar pay as you earn rest with employer. Employer ma nyaka ng'adi kendo nyaka mi KRA. Koro gima nyalo nyiso employer ni ng'ata ma in go owinjo bed ni ing'ado. To sasa ma in gi employees, to employees gi kata ichulogi mana siling 5,000, kata ichulogi siling 7,000, kata ichulogi pesa mora mora ma is below threshold mokwongo ma bracket mar 24,000, 0 to 24,000 cha. Owinjo bed ni inyiso gigo te e return. Okay? Kata ichulo msara no kata ichulo osuru msara no kata ok ichul. Mano employers owinjo ng'e maber kabisa. Koro tiende ni owinjo bed ni ka in employer ti medo gimiluongo ni pay as you earn obligation e pin ni. Mar ariyo, employers owinjo ng'e ni ka oseng'ado ng'ato, gima ng'e wacho ni common mistakes cha ma employers moko timo ni ging'ado moko to ok gichiw. Mano is not only a mistake, mano is now fraud. To mano is more serious. My employer ka employer owinjo ng'e ni ng'ata ming'ado no owinjo bed ni ichiwo msara. Mane momiyo kumi P9 to owinjo bed ni file maka mistake nitiere kata pesa go hang to KRA biro ng'iyo mondo ng'e ni to employer ne ng'adi kama to pesa ni ochiwe te koso kuchiwe. Nikech adira makende nitie jok ma yuto magi en above 25,000 manego bed ni file returns kata mana taxes kata mana kaka iwacho no. To king'ado gi to employer ok chwal. En kano dhi kacha kata mana P9 form onge go ko file 0 ben wach. Yeah, koro samose ng'adi owinjo bed ni employer golo pesa no miyo KRA. Mano chik ok oyiene ng'ata ng'ado pesa no kaeto bedo go ni ok ochiw. Employers te nyaka ng'ad pesa no kendo nyaka gichiw gimi KRA. Adwa medo wach moro kuom jo ohala. Sama koro isebedo ni yudo pesa ni moro to king'eyo kaka itim, kaka ne wacho mine mane gikomba, mine jo ohala duto te mane informal sector moko ng'eyo ionge P9 to msara mane in go ma formal to onge, lakini pesa to ne yudo. Koro tiende ni idhi imanyo jalony mondo go ni books. Gima nyaka ing'e ni sama idhi igo ni books midhi ng'ado, midhi wacho ni magi mana chulo ni, chik dwaro ni gino nyaka support. Ok iwacho ni na chulo rent, ni na chulo ng'ato rent ot pesa makama. Ibiro penje ni to ang'o manyiso ni ne chulo rent ni? Transport na tiyo gi pesa makama. Ang'o manyiso ni tiyo gi transport? Electricity. Tiende ni nyaka keep gimiluongo ni records. Chik dwaro ni records mag osuru gi nyaka ikan gi mar higa beach. Okay? Higa beach. Nyaka ikan gi mar higa beach. Masasa manuluongi, KRA nuluongi ni kelnwa records ni mar higa mokadho, wang'e ane gimomiyo ni igolo osuru, ni igolo return machalo kama. Tiwuodha documents nigo titero. Erokamano ahinya. Makama kaparono gi kanyo nyakwarongo jong'an no kadake kos kadhario tok sa 2 mar okinyi. Adwaro mar mondo wako yo matin. Kata kamano hang'eni intiere koda ote kotende koda thor wach mabende walosi manochwalo repod osuru. Sani akaw yo matin. Ka duogo okang' mar ariyo nyakwarongo jwang' adhi bedo kayawni thuolo. Ng'ata man gi ote or sani mar mondo mi jolony mantiere godo weche mag osuru oduoke yo makare. Ote kotende kod repoda chwalo usuru mari. Lai mago tema chokare deka uchelo nono. Mbui mago ganda benani nako biro ni achiel kachiel. Mane mbui mar Facebook,
YouTube, Citizen Digital gi X akayuma tena. Mwezi kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial star 487 star 5 hash. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Koro kai midwa ng'iewo ohala ma puodho ndwa mi. Onego bed ni kusechopo kata onego bed ng'ena bro gunda di puodho ni. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, yani unafanya kazi kwa ministry, state department ama national police, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings within 24 hours and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Step into history and uncover the wonders of Egypt with You Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Kite Bay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit youtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Wakeloni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo. Kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jawala ok nyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen, chakre saa 1:45 otieno. Nyakorom gajuanga machiegni okang' mar ariyo kini thuolo mar dakika 30 ni adwaro mar mondo mi ote ma intiere godo apenj jolony mantiere godo mar mondo mi ibed koda ng'eyo ni kinde mabed ichwalo ripodi mar usuru ginang'o manego bed ni iluwo. Aparo ni CPA Evans Ogutu kanyakla kod CPA Eric Odera ubro bedo ka keno ndeke koso ubro bedo kuno tegena kitano ka ote to thoth sanyalo ng'adowa kinyalo ketna moko kuom ote mabende osedonjo. Nitiere kanyo Shemutho iwacho ni greetings mobila Shemutho an kod penjo ni welo. Ka serikal ema chiwo P9 forms mitiyo godo filing returns. Dak giket records gi automated in their system instead of declaring what they have. Secondly, iwacho ni want to urge jothurwa bora ni isekaw pin mar KRA to nyaka declare returns kata ka en nil return
ka ok iduoko to gigi biro chandi kiyudo tich. To jotij sirikal mapok o declare returns, just do it to avoid the penalty. Mano paro kanyo ma Shemotho chwalo. Ote machielo asom kanyo iwacho ni Sharon not forgetting jok makonyo filing returns, jok moko kekra na tiyo makare gi P9 form ma osemiyo ji mathoth ochulo fines magikia. Wach mabende jolony manantiere godo noyiere godo. Jojo wacho ni ipenjo kama, ka in ja ohala matimo ohala machulo tot per month, en bende nyaka o declare kata i declare my annual return. Ineno wakintiere county ma Migori. Aparo na wegi kanyo mar mondo mi kika thung'o hinya gi penjo. Mar joma no gola matino mondi. Aparo ni achak kodi Eric Bange Evans manyalo somo. We achak gi mar TOT no. Iluongo ne turnover tax. Turnover tax kichiwo every month and final. Tiende niya ok idwok kendo annually. Kisegole every month and final. To mano kendo kela gimoro duoko penjo moro medo gimoro ne gutu kelo mini luongo ne rental income tax. Tiende ne en tax moro ma jok man gi ute landlords kata landladies. Ka in gi ot ma odini ichiwo dhano dake kata dhano time ohala, to nyaka ibed gi miluongo ne rental income obligation ma imedo e tax certificate ni. Rental obligation no igoyo osuru sani to koro en 7.5% e gimiyudo. Tiende ni kane dwe ni ichoko $1,100 to osuru michulo en $7,500. To nyaka ichule dwe kaka koro sani. Okay, jok ma watigi nyoro nikech nyoro ne tarik 20. Rental income tax to gi VAT gini duoko gi by tarik 20 dwe ka dwe. Koro kaka nyoro tarik 20 jok machalo kamago nyoduoko usuru no. Koro tiende ne sama isebedo gi ute to nyaka duok gi milone rental income tax. Nitiere jok moyienegi kopo ni pesa miyudo to ni piny dwe ka dwe inyalo choko pesa matin ne $280 to kuyie ni donjo e obligation mar rental income. To kiyudo moingo $280 to nyaka bed gi obligation. Nitiere gima ne adwa medo kendo common mistake ka ma to koro dhine professionals. Professionals mang'eny yudo ka sama especially young professionals madonjo economy gin very agile and very active and they have a lot of thoughts. Yudo ka giringo to gifomo kambi. To kambi ni ka gisefomo ni to gimanyo PIN certificate. Kaito ndalo mokwongo ka gionge tich to gilinga. Kaka ne waselero en ni kendo yie gi obila Shemotho. Obila wacho ni to sasa ma isebedo gi PIN certificate nyaka idwok return kata in gi income kationge go. Mano owinjore kabisa ne young professionals nikech giringo giyawo kembe nigi to giling ka seche mok giyudo tich. Ok oyie ni bedo gi PIN certificate ka ok idwoko return, ibiro goyi penalty. Dwok return kata in gi income kationge go. Erokamano ahinya. Kinyalo na ketna moko kuom ote, achak gi ote mano mar Juma ka bang'e kintiere kaunti ma Migori Ogutu ibiro bedo kidwoko. Juma iwacho ni PIN mara otamre yawre kuom higni 3 mokalo. Ikonya nade? Intiere Ugunja e kaunti ma Siaya. Nitiere ote machielo kendo kinyalo ketna machielo mar Wasonga. Iwacho Ramogi TV an Wasonga apenjo ni ka ondika gi sirikal kata kambi bendo yiena duoko tax returns nikech sama idhi kawo KRA to puonj makama ok chiw. Ote machielo jano maro wacho ni ka in gi kambi be oyieni cholo report osuru nono. Aya hakaw mogik oro iwacho ni an oro apenjo ni nomiya PIN higa mar 1990 takia gimoro amora bende tinda onge gi simu mar mulamuos aparo ni smartphone datim nango manjal manoko PIN higa mar 1990 nyaka sani aparo ni kata pok odonjo portals go. Dibed ni an gi fai koso oyo Ogutu. Erokamano ahinya, mago penjo maber kabisa. Abiro chako gi owadwa mano penjo ni ok onyal access PIN mare nikech ok login. Mokwongo sirikal oseketo offices mag KRA kata Huduma Centers machiegni kodwa. Kopo ni in gi difficulty in accessing your PIN,
inyalo visit any of those offices mondo mi ilok details maybe seche mane yaw mane bedo gi pin e cyber ne orwakni details ma in ok inyal trace. Koro inyalo timo changes, inyalo ndiko barua to giketo ni changes basto gikonyi in terms of logging in. To inyalo yudo ni maybe nikawo pin manyachon, nitie pin manyachon to gi pin manyasani, ne nitie ga iluongo ni manual pin to gi sani moro ma auto generated ni. Koro irwako ni pin nina e system ma koro inyalo log in ka gin gi any ki visit cyber kata in gi any smartphone man gi internet, koro inyalo log in titimo self declaration. Penjo mara ariyo openji ni kopo ni osendiki gi sirikal be ochuno ni nyaka declare tax. Gima important kanyo ma nyaka ng'e, ng'at mondiki gi sirikal biro bedo ka declare, sirikal kata unit mantie go nigi pin mare mopogore gi pin mari. Koro en ko declare ok declare mari kende, o declare in go ganda mondiki go e kambino kata government unit no to gioro kucho. To ka giseoro nitiere shida be mosebedo ka government unit adieri onge ahinya private sector. Jowa matiyo offices mag sirikal chutho giero ga retain nikech seche moko pesa deko koa kuom exchequer. Koro gin ka pesa obiro gichuli net to monego bed ni gioro KRA cha budho. Koro yudo ka nitiere ga variances in terms of pesa ma KRA onego bed ni ose declare ni mari to gima pod gi retain ka. Emomiyo ka gi declare margi cha kaka sirikal to imbe oyie ni chik ni at the end of the year nikech in gi monthly pay slip mari alafu ibiro yudo annual P9 form. Koro compute system maonge gik moko ni biro bandi nikech seche moko this non declaration to imbe okitimo mari koni biro mi shida gi KRA. Onego bed ni mago duto itimo to bedo gimoro achiel. Gi penjo mamoko mopenjwa, obligation mari manitie pin mari nyaka declare. Kopo ni nitiere obligation moket ni marach kaka value added tax tionge in terms of purchase and supplies of goods and services, manyiso ni transactional tax no ionge godo, dhi kae KRA indik barua mondo mi ogol obligation no, mondo mi ogol penalty go. Inyalo kata kwayo KRA ko yieni with the regional tax office mondo mi penalty manoket because of unknowing oyienegi chik oyienegi mondo mi nitiere forgiveness window kata weni nikech gini notimore kikia. Lakini kopo ni ibedo go obligations go pile ka pile to gibro nyuolo gowi e kindi gi sirikal, gowi mok owinjore. Erokamano ahinya. Adwa chako gi penjo moro ma ja 1990 cha. Pin momi regardless of higa minomigo no otiyo. Kae giminyalo timo en nyalo bedo ni oonge gimiluongo ni iTax, tiende en manual pin. Nomigo e system machon miluongo ni legacy. Kaw thuolo jaogunja mondo idhi gi ID kipande ni to gi pin ni no e KRA station machiegni kodi mondo obed updated. Samidhi no los gimiluongo ni email address to gi simbi. Okochuno ni nyaka ibed gi sime mar mula mos. Sime en nani in gi sime to gi line mar Safaricom kata mar Airtel, line matiyo e Kenya ka. Ibro konyi mondo pin ni no obed activated. Gima nyaka ing'e ni sama ne omigo 1990 no, ibro dwari ni mondo ichak file return koya higa mar 2015. Higa mar 2015 mane system mar iTax obire Kenya ka. Ibro dwari ni mondo ifile. Adwa medo jaogunja no ni gimomiyo gino nyaka otim mapiyo piyo. Nitiere gimiluongo ni tax amnesty program sani mochiwo thuolo ne ng'ata man gi gimiluongo ni interest and penalties mondo weni. Koro rikni piyo idhiyo mondo file ni orwak ni gino ya tax mondo file ni returns mondo gol ni penalties go nono. Manyiso ni penalties mana ochakora. Iwacho ni chakre higa mar 2015. Idhi chagi 2015. Higa par mokadho mano siling 20,000. Idhi weni go nono. Okay? Koro da kwae ni mondo okasre odhiyo mondo oyud konyruok no. Mano te ne jite ng'ata man gi pin ma is not active.
kasri mondo idhi ka KRA mondo obed activated mondo file ni return mondo benefit e gimiluongo ni tax amnesty. Adwa duoko kendo penjo gimoro Ogutu oyelo matin kanyo. Ng'ato ne penjo jok mane e sirikal. Nitiere gimiluongo ni public sector e KRA. Itiende ni kaka wang'eyo sirikal nigi gimiluongo ni pending bills. Gichulo ji msahara ahinya jok matiye e bede sirikal madongo. An gi shida no anene kuom professors mane universities, anene kuom jowa mantiyo kata bede sirikal madongo Kenyatta Hospital bede madongo. Yudo ka ochuli msahara, yes, omi P9 ki file to KRA ka samedhi manyo gimiluongo ni tax compliance certificate to iyudo ka gope mang'eny ondikni. Tiende ni gimatimore ka tiende ni nikech pending bills sirikal nigi gope, agencies mag sirikal gi nigi gope. Inyalo yudo kaka university pok ochulo KRA, ito no osechuli. Koro ipenjo ni to anta ang'o miyo nong'ada to pesa nani ok ochul. Ok en city kaka taxpayer. Kikibed ni kikiter KRA gi koko, kikidhi kata university kata kama undikieno kikidhi gi koko. En na shida mar pending bills. Nitiere sector mar KRA miluongo ni public sector matimo reconciliation. En process makao higni mang'eny kendo nochake apani ochake higa mar 80. Gidhi mos nikech tijigi ng'eny. Koro en ni sama idwaro gino to in ng'ama ondiki e public sector tidhi mna gi P9 forms go tibro mi certificate ni kikel koko. En shida mung'e kendo ok en shiti. En shida mokel gi gimiluongo ni pending bills. Ero kama na inya lero makare kaka moko kuom ote machiel kachiel mane kokadho mbui marwa mar Facebook. Maka kuom Junior wacho ni Sharon piny na jolony ni kaponi kambi okomiyo jotije mage P9 form e wang' sa mandalo okalo kapok ng'ato tero return mare kek ka KRA bende biro yiene tero return makama gilet. Jota Millicent wacho ni ineno chendro to kendo Nicholas Okoth wacho ni Sharon penje nania ka ng'ama nitiere sikul mar mbalariany ta yudo help from government apenjo ni pod anyalo timo nil return koso mani wacho nango magi koro jo help bende penjo kapo nono ni file nil return koso help no omenda no bende consider mana kamna mar tich aka mar akuku otieno kapok iduoko Evan Sugutu mar thim licho hinge county ma Migori iwacho ni penje na welo ni to asebedo ka file returns maga to sate asika yudo mana message makona ni ibro goya fine manango mara masatiwo marari yocho ni penje no gute ni to ka yande ondika kendo ne file returns to sani tich ne okethore koro tinda file nil return bende nitiere kaka gino nyalo ketho na returns maga Ogut. Wacho ni koponi i-file nil return nikech kong'i okenge duto ionge gi any other source of income misebedo godo. Kik bed ni file nil return to nitie kaka in gi yore ni moko mag nweng'o ming'eyo ni obligation moro donje mar income tax resident monego bed ni chulo. Koro onge thuolo moyiene sirikal mondo mi ochuni ni nyaka file return ni iyuto to ok yuti. To in bende nikech gini en self assessment nyaka ing'e ni gik miwacho gi gin gik madieri onge mibadhi moro. Ka onge mibadhi e gimomiyo sirikal omiyo obligation ni kidhi e portal mari nitie ga file return to kata nitiere ni idwa file return mare en income tax resident kod idwa file nil return mago duto yieni to chik kik yieni mondo mi ikaw kano kaka fuok basti chako file gik moko ma ok owinjore in kore riamba ni gini nil to ka idhi timni audit tiyudo ka nitiere obligation moro mane in go kata pesa mane in go to no kidhi clear. Koro mano is the stage maybe wanyiso jowa ni kik wabede e obadho moro manyalo makwa gi sirikal. Mar ariyo, ka employer mari odeko mar miyi P9 form, an gima temo nyiso oganda wa masani ni sirikal ing'eno structure chik ni maber kabisa. Nikech mokwongo ikwongi an salary kochakore Januari nyaka Disemba. Basto mi dweche 6 nus higa kendo mondo mi declare ma. Omiyo ng'ata ma nyalo bedo ni ok omiyi P9 form mano ng'at ma time deliberately
mondo mi gini obed gi issues nikech adieri nus higa komi thuolo mondo mi employer mi P9 form kanitie wach momiyo ok declare gini ok onyal mi P9 form mano nyalo bedo gik moko mawendo sana but can you file late return? An anyalo wacho ni mokwongo inyalo file return kaka gi gima in go by 30th of June to nitie chik moyieni ni file an amended return kopo ni gini nyalo bedo late lakini ok onego bed ni file amendment nikech omiwa nus higa mar timo thuoloni. To mogik gima nadwa nyiso owadwa ma CPA ing'eni seche ma public sector golo pesa kuom control of budget ka gitimo requisition mag fund, control of budget ok nyal release pesa ni gi release net salaries, gi release ga gross salary manyiso ni kopo ni pesa ni wuok e exchequer malo owuok gross te. Omiyo employer mora mora manie public sector kik wuondi ni pesa no biro mana mar net kende. Pesa ni onge chik moyiene control of budget gole matin, ogole gross. Onego bed ni sama idhi ka KRA embe no osechule en mani diversion. Pesa igolo kucho to seche moko giwacho ni ma to ok water ma ok water ema kelo issue ni. Koro kopo ni dhi luwo chik ni ka KRA ka in a public sector ng'e ni control of budget cannot authorize for withdrawal funds magnet. Gi authorize withdrawal mar gross. Koro kidhi fuatilia KRA onego bed ni bedo very precise ni pesa ni to no osebiro te. Onego bed ni kik ibed gi problem gi taxman. Erokamano ahinya. Eric minyalo medo kapok ka ote mamoko. Gima dwa medo gin weche ariyo. Achiel ng'ato penjo mar HELB. HELB ka onge gima ichule kiyudo HELB kaka nyathi school. HELB en more of a loan. Ibro chule bang'e ento ok ochuno ni nyaka ichak chule. Penjo moro nitiere ma ng'ato penjo ni late return. Employer komi P9. Tifwenyo ni thuolo dhi matek kabisa. Ndalo mochiw dhi rumo. Inyalo timo achiel, inyalo dhi ka KRA mondo iwach ni employer ni ok nyal mi P9 to idwaro ni mondo return ni no obed filed ni kapok thuolo rumo. KRA nyalo konyi from back office. Kata inyalo dhi professionals bende mondo konyi. To bende inyalo timni a return ma nyalo bedo amended. Tinde ni inyalo yieni timo amendment later on. To kotamore kabisa bende nitiere gimiluongo ni late return. Late return ni inyalo time bang' thuolo mosechiw cha en ni gimibro timo ibro chulo penalty. To employer bende owinjo bed ni nigi very good reason momiyo kochiwo P9 e thuolo mowinjo bed ni ichiwe. Koro aparo ni mago owinjo bed ni olere kabisa. Gima dwa medo wach mar public sector ni onge ng'ama otamore e weche mag control of budget releasing pesa kata miyo public sector mago ok otamore. En ni as a taxpayer in ng'ama ondiki thuolo mar dhi gori gi employer ni umii pesa gi control of budget to ang'o miya ni chula to kimiyo kere ionge thuolo no. Mago powers me ionge go. Bende it's a waste of your time. Emna ni gimwa nyisi ni mago timore gin realities. Okay? Public sector nigi gimiluongo ni pending bills. Pending bills go gin gima gi nyaka government agencies including KRA. It's a reality. Ok inyal run away from it. Koro enani as a taxpayer KRA ok nyal tuoni rights ni machalo kaka compliance certificate nikech an agency no chuli to ok ochulogi. Emomiyo chiwo rieko ne jowa ni ka in gi shida ilano to dhi ka KRA explain ne gini through my P9 gibro kata neno but inyalo explain ni an a public sector ok ang'eyo gimomiyo liabilities gi appear in my PIN to no ng'ada mochula. KRA bro leri kata gin ging'eyo. Erokamano ahinya. Adwaro mar mondo mi akaw penjo mogik bang'e abiro bedo ka yudo ote mag mogik kanyakla kod duoko makamago. Oketna moko kuom ote nikech aneno ka sabine dhi ka ng'adowa. Derek iwacho ni ma Derek Jadudi ka ochuli kod sirikal to ging'ado osuru sami chuli. Wacho ni nyaka i-file return ibiro bedo ka iduoki. Jekto iwacho ni penjna niya ng'ama oseyudo retire ang'o momiyo ni pod ing'ado pesa ne mar retire.
Jana maro machielo retiree mar pension ma pension mar tin na 2024 oro return nade. Ouma iwacho ni ere kaka anyalo ng'eyo ni ng'ama ndika ochwalo pei ne sirikal kapok aduoko kata zero returns for 10 years. Iwacho ni penalty en mane inouma kinenwa kintiere Kayole. Victor intiere Mombasa ipenjo ni ka ng'ato oyaw kambi to pok ochako tich onyalo file returns bank account bende pok oyawo mano mar kambi. Aparo ni ote makamano uwinjo e yo makara. Chakanyo gi Evans Ogutu. Sipi Evans Ogutu kintiere county ma Migori. Aparo ni minyalo duoki gi wachni mogik kwatieko. Erokamano ahinya. An gima nyalo wacho mogik en ni ng'ata man gi PIN, a unique identifier mari, ka thuolo ma sirikal omiyi ni duok return. Obed nil return, duoke. Obed P9 form mar employer kok inyal time kendi, dhie Huduma Center, dhie nearest KRA office mondo mi timne nade, mondo mi gigaidi, nikech P9 form already en gi figures go duto, ok en gi mo figures ma kok idhi rwako, gin figures duto. Kopo ni ok iwinji ma duoke, and then at the end of it obro miyi summary kapok ivalidate. Manyiso ni kopo ni nitiere gima owuok kanyo miparo ni bedo pesa moro mang'eny ma ok iwinji tiende, ibiro revise the form mondo mi iyud kuonde ma nikete mistake mondo mi iore e yo maber. Ne jowa man gi kembe, un gi obligation mar duoko value added tax dwe ka dwe, nyaka duoke. Ka in gi jok mindiko, pay as you earn, nyaka duoke. Mondo mi at the end of it, ka iga orumo timi jotiji P9 forms mondo mi gidhi gimbe gitim go individual tax return. Ne jowa ma pok oketo PIN gi e iTax, yuduru thuolo mar dhi Huduma Center kata KRA dhi ket PIN ni e iTax mondo mi kamoro amora ma intie inyalo bedo ka iduoko return mari. Ne jowa makawo pesa public sector, pod I insist, onge pending bill on payroll, nikech sama igolo pesa sirikal nyadidek. Nitie gimiluongo ni personnel emoluments. En onge gimoro ni supplies, kik nywand gigi. Nitiere gik moko mag operations and development to gi operations and maintenance to gi development. Jowa gi duto mondo mi, nikech ing'eni in the great effect duoko ushuru ni o affect nyaka ng'at machielo. Onge tiende withhold pesa mara to kiter ni nitie pending bill mora mora. Pending bill does not affect requisition mar personnel emoluments. Koro magi duto kwanyiso jowago niya, kaka mana jok manie private sector duoko ushuru, gimbe gi make sure ni ushuru gi duto oduoki mondo mi kik ng'ato kata ng'at mosebedo ka retire chien pod onyalo wacho ni nitiere notification moyudo koa KRA ni nitiere kaka onego chul ushuru gi. Otherwise, ka intiere gi problem, inyalo visit certified public accountants kaka wan manyalo konyou e issues mag ushuru. Moko nitiere minyalo timo kata Huduma Center, basto wanyalo konyou e yore ma ok unyal bedo gi difficulty kata mondo mi taxman olawi kendo. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya Evans Ogutu, wawinjo yo makare. Heri kodera, minyalo duoko gi wachni mogik kwatieko. Adwa nyiso jowa maler ni ng'ata man gi PIN. PIN nino kata itiyo kata okiti, to ka in gi kambi kata kambi nino tiyo kata ok ti to en gi PIN, jogi duto te nyaka duok return. Kata ise retire in dala kata in e town ka ionge gi income, nyaka duok return. Aneno ka penjo wuok kuom ng'ama iluongo ni retiree. Ng'ato penjo ni retiree na sewe tich, gik makamago. Kata jok man gi pension. Ka in gi pension, dhi ka KRA kata dhi ir jalony machiegni kodi mondo okonyi duoko return. Nyaka duok return. Jothuro ong'e maler kabisa ni weche osuru gi ok gin weche mag siasa. Bende ok gin weche mimino. Okay? Gin gik mabedo guided gi chik. Seche ma in gi wach mora mora mar usuru mok ing'eyo maler, to dhi ka KRA kata man jalony mondo leri maler. To kik iket weche mag siasa kata weche ni mag ng'eyo e weche mag usuru gi. Bende anyalo medo konyo jolony ni ka ionge gi experience e wach moro kata e wach mag public sector gi,
e weche mag tax ma affect tax public sector to kiki wach moro ma inyalo nyiso jopiny ma ok adieri inyalo wacho gimoro ma nyiso jopiny to ngare ng'ato nigi shida e weche ko kata ng'ato nigi experience kata ose handle cases machalo kamago koro wach mna gimoro manyalo konyo ji aparo ni mago e weche moko manyalo konyo jothuro maber ma ok obedo gi wach moro amora otherwise kam nitiere e weche mag osuru gi wach gin weche mang'eny moko nyal tieko sani kan nitiere weche moko mwanyalo ma in go ng'ato nigi case moro ma en go ma unique en na gi thuolo mar manyo ng'at man chiegni kode kata manyo ng'at kata ng'ato kaka un kaka kambi kama ka iti konye e yo moro moluore gi chik maber. Aparo ni gik mabindi lose gina chudhe ocho di katera so masa moro ng'ato kekra no file return nango to zero returns ma ng'ato nyalo kono dhi e portal kacha to follow process ti joka ng'ato ng'ise ni 200 kata 500 mar mondo miya file returns mana kinyalo lose kwa tieko chik wacho ni nitiere gimiluongo ni tax representative to gi tax agents to gi tax officials mago jok ma oyienegi gi chik ok oyiene ng'ata ma onge gi lony kata onge gi ng'eyo mora mora chiwo gimiluongo ni tax return kidwa chiwo tax return to dhi ka KRA kata dhi Huduma Center kuondego inyalo yude jok ma miluongo ni tax officials to gitimo nigo nono to koyude ka in gi case moro ma ok inyal dhi irgi to nitiere gimiluongo ni certified public accountants man gi official authority momigi gi ISPAC mobedo regulated gi chik to ka nitiere ng'ato bende ma en accountant kata t-doubt to inyalo dhi e ISPAC portal ti confirm inyalo penje mondo mi namba ne mondo confirm go ka be en a registered practitioner mondo ing'e ni to ng'ani en achuth koso en ng'at madieri manyalo konya aparo ni mago e yoche mwanyalo timo maber mondo kik ibed gi gimoro ni ibiro bandi chieng' moro to ok ing'eyo ni ng'ama notime mane momiyo ne akwayo jowani kata kidhi e cyber to dhi mane cyber no ka in ga dieri kabisa gi cyber no lakini kaber kabisa to kaw KRA pin ni e Huduma Center kata ka KRA kata kuom certified public accountant mung'eyo kamano erokamano ahinya gono erokamano ahinya kuom puonj makare mabende ochwalo ne onage okinyi makawuono erokamano ahinya CPA Eric Odera kuom yudo thuolo mar biro e studio okinyi makawuono kanyakla kod CPA Evans Ogutu kuom yudo thuolo mar twak kodwa achiel kachiel kintiere county mano ma Migori ne koronga jwang jolonyo osepuonji on bende kaka TV mar Ramungu ebiro bedo kwatemo kar nyalo marwa mar mondo maket ni puonj maket kod ma kinde ka kinde kapok oromo kanyo chieng' tarik 30 mar dwe mar auchiel nikech ang'eni jo Kenya wan jo last minute iwacho ni dwe mar auchiel ka koro kakayo waneno ka koro jowo ka dwaro file returns waneno lines ka Huduma Centers kanyakla koda kaduola mano mar KRA koko mano dakika oskadho 35 tok saa 2 mar okinyi yiena mar mondo mi achunge kenda make gi kanyo chenro podi e lash mabiro en chenro mar tedo gi chiemo gi nyawadwa Jaile Lieta wanena kit state mabende obro bedo kokelo chenro mar mbako romo bro bedo ka chako kanyo chakre saa 3 nyaka saa 5 mar onyango nyinga Sharon Ngao.